Kinde duto ma wantiere piny ka wan welo kendo wan jowuotha kaka wernwa kanyo koda Nayo kata Joel Anayo jawinjo mara chocho poa kanyo sa 7:33 yo machuok odong dakika 27 kende to molo kanyo sa 8 mano mar odiochieng' ka en tarik 15 dwe mano mar 11 higa mar 2024. Chien kachi budho mayom ahinya koda Eva Inda Sugar Belt Chokomen Tom ja Chelsea mabende ne tayo chenro mano mar kinda gi tich nochako kanyo kar sa 4 mano mar okinyi otai maber mochopo kanyo sa 7 e wang'e kendo geno ni gwedhori makare lwet Eva Enda nochiwo thuolo maber ahinya bende ne jalendo Ronald Gutu mabende nomi weche manyien adimba mago mag sa 7 mano mar odiochieng' chakre sani nyaka mol kanyo sa 10 ma midhiambo jawinjo mar rwaki kendo machiegni chenro machielo mano mar yamo loko nyaka mol kanyo sa 10 ma midhiambo 0723860224 mane kama bende dhi yuana tol kaeto SMS ichwalo na namba mar 24850. Iluonga Walter Odinde nyakwar mabende jasoba wuodo lak nyiero ka chako kanyo koda lendo mag kuyo